ne jo Nairobi ka ni koro jogo ni ka gia Tanzania koro gidogi. Ng'ama bro timo ohala no. To ere kaka Kenya bro grow economically. Nyaka wabed jogo manyalo embrace nitiere protocol mar East Africa. Nango dakwa mi pek protocol mar East Africa. Dakwa mi pek treaty mar East Africa. Dakwa mi pek protocol mar common market protocol. Dakwa mi pek gigo. Mondo mi kawasudo mbele to wasud kaka oganda achiel. Kokwa dhi mbele kaka oganda achiel. Definitely jomang'eny bro lose tijegi. Definitely jomang'eny bro owelni gi bro lal. Samuel nigi olal ni nitie jok magi employ kiwacho ni nyathi ka nyathi koro together odgi samoro nitiere wach ni moro ming'eyo man Tanzania ane gwengwa nitiere ng'ama ni Tanzania moya school en gi groups of schools in Tanzania nitiere nyithi Kenya ka mang'eny man Tanzania kono mapuonje skundegi koro kwa wacho ni okay wakao kare Kenya be otamre ni expatriates mage kik dhi Tanzania ere kaka wadhi konyo kaka East Africa. To kodhi kama karamna jogo kuma bende dwa mako Kenya piny Tanzania nyalo bedo matek ang'e jal moro miluongo ni Stafford kinde moko. Giwacho ni wuok koda tieko. Okay. Ino kata mana gweng' madak. Nitiere nya Tanzania motedo kono. Motede gweng'wa kendo nyuolo nyithindo kuro. Koro okay, joma dwa timo keny ang' nu nenendu nikech Japan Samia ero koro se amuanu Stafford kadi po nitiere kaka nitie dong mano staffi ka nitie kaka nitie piny Tanzania Stafford wago ni mos ang' ok obitero dhok nikech samoro ibo pan wadhi uso dhok ibo mawa gi gie boda koro inang' no setero dhok kono koro dhok samoro dhi modho pi okepe Tanzania ma in go kago ok boneno kanegi watimo ni mos but apani all in all Kenyan diplomacy must now take shape and must be implemented with a lot of force and Kenya must be very decisive even in their statement mokwongo ni nyen makelo riwruok to kadiponi riwruok no nya tamore kagitemo bilateral otamore kagitemo multilateral otamore Kenya must issue a statement ma will shake East Africa. Mana kamana haparo ni mane oboke mabende pod warito mar mondo mi piny Kenya gol